Ramogi une wang' sa e chenro marwa mar duol madhi mbele ma endi kidieny mar ariyo. An nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Ok pile pile, mwago mana mbaka mar siasa kende. Samoro bwachamo mana ngolo kaka kawuono ni en ena ngolo motimo cathedral jokama an gi wendona kaendi e studio ka iluongo ni Dr. Osito Kale. Jathum benga wuon wuon daktari erokamano ahinya kuom biro ing'e ni gimoro achiel ma ji sik penja ne aneno ka indiko buk moro ka iluongo ni benga maestro tiwacho ni jothum ng'enygi giwer ga mana ok gindik buk ang'o mane omiyo indiko buk Erokamano. Ikoni iluonge ni guok ocha pesa. Nyakwar guok ocha pesa. Nyakwar guok ocha pesa. Erokamano ahinya. Mokwongo waduoko ne Joramogi TV erokamano kuom miya room ma kawuono. Mondo mi abe atwag gi oganda. Aduoko negi erokamano. Koro buk En ochoro sigand ng'ato dhi aming'a moloyo thum kata moloyo wer. Ne nitiere ng'ama nowero wer moro chon ni this world is not mine. We are just passing through this world. Iluonge ni Jim Reeves. Ne en jathum. To Jim Reeves ni aparo ni Ki king'iyo sigande to maybe ni kata in ikiaye. Ing'e Jim Reeves? Jim Reeves ang'eyo jaduong'. Ing'eye? Okay, mano wero Inyalo country ng'eye songs nikech machon. eh, inyalo ng'eye nikech in in achiel kuom joma notimo nonro mar oganda. But nitiere jomoko ma ok ong'eye to ne ok ondiko buk. To ne bed nondiko buk Buge ma nondiko nondikore somo kata ne skunde kata kuonde mag church church gi. Koro omiyo buk en gima choro sigana dhi mabor nikech en gima owe owe kondiko gimoro piny. Ing'e ni Kenya wa ka nitiere Lake Victoria To nitiere gode machalo kaka Mount Kenya gini. Wan gi Mount Kilimanjaro, gode mamo mano apa nitie tong' Uganda gi Kenya gi gine gi Tanzania. Koro nying gi Wasunge noweyo kondiko nying-gi mochako nying-gi gini to ne giwe ka gindiko e buk. Omiyo pod wang'eyo nying-gi go. Lake Victoria pod wang'eyo ok en nying jaluo. Eh, en nying mzungu to mzungu nowe kondiko nyinge moweyo kanyo. Emomiyo pod ong'ere nyaka sani. Koro an bende kaluwo gigi to aneno ni music ni kata katime, nikech jok mane timo maka ka Ne nitie tijegi mane gitiyo. Jok mano discover Mount Kenya. Mount Kenya en iluongo ni Dr. Kraft apani kamano. Eh? Lake Rudolph gini. Koro ing'e ni ne giwe ka gindiko nying gi to gibe gindiko gini e buk. Kamano. Yes. To koro kaka bugni ma nating'o e lweta ni, ang'o manie iye ma diwachi nikech indike nang'o, ang'o manie iye ka? Bugno Eh. Siganda ni e iye kanyo kowuok kuma oganda marwa mar Jokaleno aye kachopo Asembo. En sigana ma tut ahinya. Eka ochopo kuma ochopo nyaka kuma koro kwarwa giri obetie, wuonwa giri obetie, ma minwa gi nobetie monyuola. Mano mokwongo. Mar ariyo, Bugno oting'o weche mag wende ma asebedo kawero. Bugno kisomo, oting'o jopuonjre ma jothum mane apuonjo. Eh. Kaka ng'a giri? Kaka Odhiambo Tusker, Opiyo Bilongo, The late Omondi Long Lilo, Aluoch Pamba, Otieno Wireless kamoting'o Omato Santos Mato Kijana. Apani ging'eny ka mamoko wiye owil go to Jomamoko biro somo, moko nitiere e buk kanyo. Kang'iyo kaendi to neno picha moro ni Dr. Osito Kale mani imiyi okombe mar bedo Benga Maestro higa mar 2013. Ang'o manotimore kapok iyudo okombeni? To niwinjo nang'o ndalo mane koro iyudo okombe ma aneno e picha kani? Gima notimre ni ne oluong, ne nitiere organization mane luongo musician mondo mi giduoknegi erokamano. Joma ose maintain tijgi gi gik ma gisetimo kaluwore gi gik mane asetimo kowuok e structure mar thum mar benga ni mochopo odiochiengno kane mane gi organize mar mondo mi mano obedie. Oh. Kamano. Kwaru ma Ismael Owuor Molo naneno ka ne en chief Asembo. Ma emomiyo niwero wer moro mar ni Asembo piny maber michame mawembe cha koso ang'o momiyo iwero werno? Asembo piny maber kiluwo wendno mos en wend nyako. Asembo ne en mana flower mana apimo gi nyako miluongo ni Jane Akello Nyaimbo. Ber mane obergo, flower ma yudre Asembo gin olembe. Koro olembe mantiere ei Asembo gi ema napimo kod nyakoni. Mawembe, machungwa, samaki, kaka ne obedo, kaka nochal, kana ang'iye gi ber manobergo no. Ne kana ang'iyo thunde to anyalo pimo gi mawembe, kaka anyalo thundi nadado bet. Machungwa bende the same. Olembe mane nitiere, Muogo gi gik mamoko go, oyusi mantiere e wiye, nonyalo pimo gi muhogo. It ginene, it muogo cha. Oh. Ok ne ka tinde nyiri timo calculate kata mar kina mama. Kamano. King'iyo ndalo masani, thumbe migo sani gi thumbe mane igoyo e ndalo machon, ineno be nitie pogruok moro? Pogruok nitiere maduong' kabisa. Nikech aneno ka kinde mane agoyo kata atimo aloso wer kaluwore gi messages mowuok, naneno ka jopiny winjo kabisa. To oganda masani ok winj message. Atemo goyogi to aparo ni tin ji percent madok chien machik itgi e thumbe magoyo giyude molewo. Nikech ing'e ni oganda masani kijende matindegi gigo love song, gigo wende hera. To wende hera ma gigo ni ginuoyo mana gimoro achiel mane gisetimore nade? Ma ng'ani onuoyo ema ng'ano onuoyo. Wahera ni ema gisike. But jo awinjo ma kijende matindo matinde masani gi ok gichik itgi. Nitiere thumbe moko ma ka ogoyo sani tiyudo ka gimiel kendo gichikre. To ka biro chopo higni ma nyathine biro chako bedo ja higni 5, 6 kadhi mbele, to biro chune ni sama thumno ywak ka nyathino wero kubet bute to biro riembo nyathino. Idhi wer gik maricho go kucha. To nikech nok o listen to seche mane thumno donjo, to nikech mano bende thum mane oserogo kata min nyathino, koro sechego noneno ni mitne, to ok ochiko ite message ma gini wacho. Koro sani thum mane wago chon, kata composition mane watimo chon, opogre gi composition me yawuoyi matindo gi timo sani. To koro kigonwa sigandi kata kaka bugni nondiki, nichako wer nade? Isewer higni adi? To ang'o momiyo nichako ni thumni ema koro pok mari? Ere kaka nifwenye? Thum nafwenyo katin. Kane pod atin, ne wuonwa nigi thum miluongo ni gramophone. Gramophone ni en ing'e ni ne betri mane nyalo tiyo kuome ne en iyieng'e gang'o gi muya. En nitiere kaka nirundo muya to muya mane nitiere kuome ni timre nade? Muya nitie kuome ni bedo kosedwa ochal sa. Nitie seche machon akia ni be uneno Ochalo gi gi? migo majira. Migo majira. Ube nigoye majira. Koro betri ma inyalo kwan ni ne tiyo kuome ne en sindan ema ne idhi ng'iew, sindan michuoyo e dho gramophone. Te michuoyo korumo, ne nitie gi paket moro matin. Koro ka sama oywak, to nawinjo ka wende miwerogo Donjo e ita. Obed wende Olima Nditi machon, obed wende Aton Mito, jothumbe mane ogocho machon gi. Obed kata Nyatiti, Ogwang' Lelo, nanyalo winjo kuom wende ma giwero. Koro ka nasewinjo wendgi, namakogi e pacha. Koro sama ang' thumno onge, tanyalo werogi mamit. Kata anyalo kawo kalatas moro, taluoro mabed round kama, tatucho diere kanyo gi kedi. Koro anyalo were gi lweta kama kane watindo. Koro awer, koro apimo kaka ne gramophone cha ne ywak. Awinjo gini kamae. Keto kata kedi moro. Tawero exactly gima ne awinjo kower cha. Naneno ka nanyalo wero mamit ma nyithindo wetewa mane watugogo koro aneno ka nyalo mielo gima aweroni. Gin be gijuso. Gin bende gijuso. To koro wer ma wawuoye sani ni osekonyi gang'o sie sie e ngima mari masani? Osekonyi gang'o? Mokwongo wer omiyo kawuono adonjo e studio kae, mano mokwongo gima lich ma wer otimona ma sani piny ngima nena. Ma dine bed ni ok awer, to onge ok apar ka nitie joma dine bed ni koro nena ka. Mano mokwongo. Mar ariyo, thum osemiyo adonjo, asewuotho e pinje. Nitiere ute ma asebedo kata kitera nadhi ninde, ma kang'iyo, kang'iyora kama takoni, eh yawa, ma be an osetelo manindo kani. Mago gik ma thum osetimona. Kata mana thurwa kuma adakie Asembo kucha. Thum ema osemiyo abedo gi family maga. Ma kata achiel kuom wuoda nitiere ka iluongo ni Michael Omondi. Awabiro kode ka first born mara. Bende samoro ang' winjo ka thuolo nitie bende wabiro fwayo ne jopiny. Thum osemiyo abedo ng'at modak e dalane. Thum osemiya chiemo maber dalana kucha ma kata na family mara ok nyal wacho ni ginyalo nindo kech. Family maga mantiere gidhi skul sani. Mo ok anyal wacho ni Nyasaye ogwedhona ni kano manwang'o matin tatero gi e skul. An gi mine utena mantiere go. Anyiewo kata lopena moko. An gi jamba e dala. Ma kadok kata an nago kata penj ni to udhi nade. Donge mano thum osemiya gima anyalo pimo kipenja. Kamano. To gimoro amora maber, rachne bende nitiere ga. Kamano. Ndalo mane kanigo thum, ang'o ma diwach ni pod inyalo paro nyaka kawuono? Ing'e ni nitiere jomoko mawacho ni nitie gima notimore na kama kama, nago thum chieng' ma kama, gino notimore kama to nowang'o iya mogik. To nitiere be machielo manotimore kama ma be nomora mogik. Ang'o mosetimore ni momori, to ang'o mosetimore ni mowang'o iyi e thum ka? E thum kae, en gi challenge mang'eny. En gi tembe mang'eny, wach gi dholuo kamano. Thum kae, eminyalo dhi go thum mane ng'ato oomi. Oor aora ng'ato mobi oomi, ma ng'ama oor cha, en bende percent modwa chamo ka en mana nobiro dwaro sito ma tajni mane oore cho okone ni kiseting'e mikele to in koro pesa ni chae timri nade? Isemna nwang'o. Tiyudo ni kae emiyudo ni ka wang' isechopo kucha, pesa be samoro miyi deposit moro matin, kata onyisi ni ka ang' ichopo tidhi miyi. Ng'ama ne udhigo kacha cha, mane oomi nyaka dalani cha, gi team ma intiere go ni, chopo achopa museketo tools e iye kar kae ni, en ong'e nogoni oriti, ok ang' nidog inene. Inyalo go thum kae, minyaka chop kiny. Ae to be nitiere gima funny e thum kae, ni thum en onge kama obakre. Ochal wach. Onge kama obakre ni ne agoye moromo pesa ma kamae cha obakre kacha. Koro pesa cha onego chula. Inyalo go thum miya kanyo. Ka ng'ama ne paro no omi ok ineno. Pesa ni cha bende ok ochuli. Fans mar kata johera magi moko ema wang' nogoni chango ka ang' idok kendo kuma iaye. Ma mano osegatimore ni e thum ka? Osetimore na. Mar ariyo, gik mwaneno e thum kadongo, samoro ichopo kama ma jopiny oserwaki kabisa ni idwa ni igo thum. To kitudo atuda masin ni, masin be koro eka otamre ywak. Koro ni mulka, ni mulka, ni mulma, ni mulma. Ae to koro jopiny manochokore gi koro obuko yanyi. Ma ng'iya kanyo ni gichwanyri kabisa. Koro gik ma mago mago richo manitiere e thum ka. To be nitie jomoko mosesiemo ni a Dr. Osito Kale no ne gi ng'ama kama, no ne gi mama moro kama, koso mama moro bosebiro iri onyisi ni koro an to ma adwa miyi mana pesa mar mondo ibed koda ka. Mago be pod gin tembe manie thum ka. Mago ng'eny kabisa. Mago ng'eny. Kata an ma be mosetema ng'eny. Eh, chakre tin na sani to ok apar ka tinde digi temo. Aneno ka sani an gi expiring date. Koro kinde manokalo ma diere machon no. To ne tembe ne ng'eny. To nitiyo Mako. nitimo nang'o? Koro an aparo ni Nyasaye ema ne konya. Ema ne ng'adona rieko. Mondo ang'e mana ni tij thumni ema notera. To tij thumni, ka ok irango matut, inyalo tho misumba. Inyalo tho kionge ot. To bende kata inyalo bedo ni chandri to koro ionge ot, pesa bende ionge go. Nikech entiere gi ndalo ma ji jopiny oheri, to gi ndalo ma be jopiny ok otimre nade. Piny koro neno ng'ama chielo manoa kuma ma toki. Ma emomiyo anyiso kata na thumbewa masani ni sache migocho kata kineno ka fans oheri, ng'e ni ng'ato bende a toki. Ng'ato biro toki kacha gi ng'wech ma kibiro pocha tipo ka en ma koro en mbele ni. Eh, to seche mitimo mitimo godo thumni mondo ibi ipar mondo itim go gimoro manyalo konyi. To ang'o ma ditim mondo mi ng'ama a e toki ni kik juki? Nikech ing'e ni kisechako wer to nitie kaka ing'iyo ni nitie wer, wer moro migoyo kaka in in jabenga. Sani ka ng'ato koro dang' keti ni koro idwa ni ilok igo rege koro. Ibiro timo nang'o mondo mi joma a e ng'eyi gi kik kadhi? Ang'o momiyo isechopo chopo kama ichopeni? Onge gima inyalo timo nikech thum luwore gi higni ma intiere go. Ineno higni ma koro antiere go sani ni, kadhi go thum kamoro, to age na, mbesena mabiro mielo thuma manowinjogi kata chon, sani gitin, thothgi osetho. Modong' be moko kuomgi koro osedonje weche mag lemo gi. Koro thumino nyalo lidho mana kong'iewo to odhi owinjo e ot. Ae machielo bende ni koro oganda matindo sani gi gin ing'e ni nyaka koro giher gima colleague margi otimo, gima mbasgi otimo. Ma emomiyo koro chuno ni kane ok invest e gimitimo to mano e kaka ibende idong'. Kamano. To koro sache wendegi isewero higni adi sani koro? Wendegi Isego isego isewero higni adi? Nyaka nichak go wer. Nyaka nachak gocho as from 1977 kapod an e skul. Koro koromo 79 to watimo wer kod Awino Lawi. Mano higni 40 gi wiye. Wendegi to gia kanye? Seche ma koro iparo wer, wer a kanye? Ibet piny to wer bironi koso nitie gimineno katimore tikoni adwa wero nyakoni, adwa wero mamani, gimoro ohinya mogik adwa wero. Nitie seche misebet piny miwacho ni chunyi nohinyore e yo machielo tikoni ah, ma koro gima anyalo timo, andiko mana wer. Ma werno en ngimani iwuon kaka gimono otimore. To kamano to ero koro ipenja tisechako iduokri kendi. Kapok aduoki nikech gima koro aketo kanyo en mana sound kende. Eh, to gima notimre na kata manochwanya kata manomora cha en kasendike piny to koro akawo melody melody maketo ni tariwe gi sound demo maketo kanyo. Koro demo no ema dwa dwaro sound ma nyaka ne natwang'o sound ni modonjo e iye mowinjore kode. Ma wer te wendegi te gin gik mosetimoreni koso moko to gin mana gimiparo apara? An thothne aweroga gik mosetimorena. Kamano. Ok awer gima nitie moko manyalo timo pimo ranyisi mar gima notimre ne kata ng'ato to gima notimre ne ng'ato no en gima notimre adier. Nikech ing'e ni e dholuo ka nitie joluo nochako noketo gik moko nying. Gimoro ka moro nomi nying. Kech omi nying. Miriambo omi nying. Gimoro amora nochak nying. To ae gichwo giketo gi gimoro ni mae kitimo to kwero, mae kitimo to ok kwero. Koro mae mondo itim. Nitie Otieno, Otieno kiluongo Otieno to ing'e ni en ng'ama nonyuol gotieno. To koro gik miwacho ni moko gin kwero to moko no gin kwero. Josiasa gi utimoga kodgi nang'o? Nitiere moko mosebiro iri monyisi ni wera koso in eming'iyo ni piny wacho nang'o tiwero awera? Ing'e ni thum kae to miriambo ng'enye kabisa. Tin jothum matin kabisa mawero ng'ato gi gima nitiere kuome. Nikech jothum moko nitie ma ng'ato nyalo goni kata simu ni ng'ane kiwera to amiyi pesa adi. Mano timre. Tikone ni ah, an kiwera to imiya pesa, kaweri to imiya pesa marom kama. Ting'e ni gik midwa werogo gin gik ma miriambo. Koni ni jaode ne orwaki kidhi e dala kucha mondikni nyinge oorni. Jaode ne kia ma kata neno ni kata jaode ne pok noneni nyaka nene. Koro an korka kora to ok atim ga mano. An kadwa wero ng'ato to gima atimo ni adware to wabet kode piny to waloso to wabe wang'iyo kode kuom ndalo muda mondo ang'e gima en. Nikech ing'e ni pesa to ing'e ni kata ng'ama tuo nyalo yudo. Inyalo kowne pesa mondo kata othiedhrego. Koro owe thiedhrego, odwaro go mondo odwaro nying mondo jathum owerego. Haya, inyalo wero kata janeko ma kosemer to nyalo goyi kata mana e stage kama nigocheno. Ka koro ng'ama chielo kwa wer to mare cha modwa ni nyaka ang' gome nyaka ang' oa. Mano ng'a janeko. Donge? Adier. Eh, koro miyo wer dware ni sana sana ipenja mar josiasa. An ng'ama asewero kapok owachona nawere to kaluwore gi mor ma omorogo jopiny kod an kaachiel kod an en Raila Amolo Odinga. Kende ng'ama wacho ni asewero Raila no ema asewero nikech kaluwore gi tije mantiere e thurwa ka kata e pinywa mar Kenya. To most jomodong' ng'ato kadwa nawere to nyaka oluonga mobed kode piny mopimna monyisa gimomiyo adwa nawere eka wero ng'ato. Ma Raila to niwero awera ma ok ok ibet kata kode piny. Nineno anena gik mosetimo ne jopiny. Gik mosetimo ne jopiny. Dikoro kin jawer dikoro itiyo tich mane daktari? Dikoro ka jawer nasomo tij carpenter, carpentry. Niloso gik moko kaka kombe. Kaka kombe, mesa. To ndalo mane nidonjo e wer 1977 miwacho nendo, ne nitiere kaka jopiny kata jonyuolgi bende ne gin gi paro moro niche gidwaro ni isetimo carpentry, mano e tich ma gidwa ni itim. Ka ninyisogi ni idwa bedo jathum, ne giwachoni nang'o? Jonyuol mokwongo minwa to ing'e ni kaluwore gi tij thum ne ok odwar, nogo uwi kabisa. Nogo uwi ma jogweng' nowinjo. To wuonwa mane odogo kwer ni aa, nyathi konyuole otin, nyathini an nasesome ka notin, nyathi kinyuolo tin, ing'i pimo gik motugo go e lowo kae. Gik motugo go go ema ne ma chieng' moro nobed gima mich mane Nyasaye omiye nobiro timo. Koro wuonwa to noyie ni mondo atim atima mane ma gima kata hapa anyalo wuokie anyalo timo. Koro kendo gima fani ni kendo kendo minwa mane kendo ok dwar thumni akonyo kabisa moloyo kata wuonwa. En kendo winjo ber mar thum be napenje to mama ma koro nigoga koko ni dhawo ni ma kama kama. To en nopima gi nergi moro ne nera moro nitie manogo thum noneno ka ne kwarwa no ogolo nera no e thum. Koro be gima be nodwa ni mondo otim. Eh, nikech macha noneno ni wuon gi notimo. Koro nokona ni nyathina gima kama ok inyal ng'eyo. Eh. Okay. Ang'iyo page mar 110 e bugi ka. Taneno picha moro mar nyadendi moro iluongo ni Linet Aluoch Pamba. En nyako misewero ding'eny. Sigande en ang'o? Sigand nyakoni, nyakoni nang'eye kadhi Sondo. Pok atimo recording mar Asembo Piny Maber. Koro en kane achopo Sondo to en mane orwaka. En mane boss margi oore mondo obi oromna. Kinde gogo nago thum Usenge. Koro boss ni nobiro moloso koda Usenge mane okoni mondo koro wadhi Sondo wadhi wago thum kuro. Koro boss ni nong'e ni wadhi. Koro kane walor gi tools to boss ni noore ni mondo obi otimre nade. Kinde cha ne onge simu. Ne kama wagoche niluongo ni Jamhuri Bar. Koro boss ni kane oore to obiro moluonga. Obiro ni en mondo obi oromna, oting'ona bag mara mwadhi kode mwachopo kode kama nadhi gocheno. Koro mano Kane adhi kanyo to mano e kaka ne wachako ng'ere kode. Koro kane wachako ng'ere kode, koro odhi odhi matin to chopo kama boss ma wuon bani ne koro neno ka ng'iyo marwa dwa dhi mbele kod ng'a kod nyakoni. To ne en nyako manigi luor, kinde nogo pok obedo ni kata wang'iyo kode kaka osiep. But aparo nyaka bed ni jotelo gi bende samoro ne boss ni ne chal ka ng'ama ne dwa ne dware to tamore. Koro bas bang'e ka koro neno ka wadwa bedo close ahinya to ochungo nyakoni e tich. Ochungo Linet Aluoch e tich mane otiye. Ne en e accountant mar Jamhuri Hotel. Then koro Aluoch obiro nyisa ni ing'eni ng'iyowa kodi ni omiyo okethna tich. Koro nyakoni kane otimo gigene moko kata koluoko kata lewni to nawinjo kaka otemo wer, awinjo ka nyakoni to nyalo wer. Koro nakoni okay, kamano osebetie, ok adwa nakethni tich tibende mondo kuma koro idhiye onge. An koro gima anyalo timoni minyalo parago en mana adwa puonji wer mondo iwer. Lakini ne tekne, mak mana ni nitie mama moro mane osiepne mane be ne biro ga budhe kanyo to limowa. Koro mamano be nong'eya. Koro mamano ema nyise ni dhi luong mama cha mondo obi ane. Adwa pimoni wach moro ka entie. En ne pok anyise ni adwa puonje thum. Koro ka mama cha obiro, mama ne ema pimone ka gintiere go. Koro mama cha ema nomedo jiwe. Ni tim atima tije mineno en ne ok yot ne mondo odonj e tij thum. En owuon gi chunye. But mano e kaka nobet. Koro kane ose Dhi adhiya mbele. Koro kane osebedo kamano, chako puonje thum. Kane asepuonje thum, ma koro obet ong'eyo, osechako ng'eyo mobedo maber, to ne wang'iyo mobedo kaka osiepna. But koro napuonje mong'eyo. Kane oseng'eyo, to ne nitiere chi Owino Misiani iluongo ni Babito. Ne gichachni go Owino matin no mayo Owino jogene, tim mage. Koro nyamin Babito ne moro ne nitie kama iluongo ni Lona. Lona ne jodak Owino, ne odak gi Babito ni Kowino, Mamboleo kuma ne gidakie. Koro Babito ni oluwo nyamin gi obiro nyaka Sondo. Babito noting'o tu omayo ng'acha tim mane entiere go jaduong' cha mobiro go nyaka kanye nyaka Sondo kucha mondo gitim practice. To ka nawinjo wer mane odwa wero kanyo to nawinjo ka ok omora. Koro nakoni an to wer midwa wero ni to jaduong' cha to wang'iyo go. To an ok anyal konyi. Anyalo na miyi jogena moko kae mondo otimni nade? Ema mondo practice godo udhi tim go recording. Nodwaro koda nagone koda gita. Nakwere ni ma yo mi wendni chal go ni ok anyal timo. Koro nyamin gi chako biro to yudo ka anyiso Aluoch mondo otimre nade? Okony gi wer. Koro nyamin gi cha obiro kaka ing'e ni joma nyiri ng'iyo piyo piyo. Koro no ging'iyo ga Aluoch. Aluoch be ka koro nowinjo ni Sirati Jazz Band ema koro dhi goche kaka mae kuma ma kora ni tin. Nochune mi nyaka opondo. Motieko dwe. Kapok atimra nade? Pok ang'eyo kuma Aluoch nitie. Koro chieng' moro ne nitiere nyasi moro Kisumu e Kenyatta Sport Ground kacha. Mane Raila dhiye. Koro ji ne dhiye mang'eny. Koro nitie owadgi Babito miluongo ni Omondi Wuon Ouno ma japuonj ma mwalimu. Daktari. En ok en daktari, en japuonj. Omondi Ouno. Omondi Ouno. Ok headmaster ma Anding'o Panga. Manding'o Panga. Tinde en doctor Omondi. Tinde en doctor. Mano japuonj mara. Erokamano. Kara ero Ndes osetimo na maber. buoyo. Ndes na buoyo. Ndes na buoyo amba winjo gigi. Koro Dende Omondi ni ema matin noduogo ati. mowachona. Ni oh, ni naneno Aluoch. Ka wer mana Kowino kucha. But an ok obedo marach na nikech an adwa puonjo ng'ato, japuonj ng'e ni puonjo ng'ato to opuonjo mondo kiny ng'ano oyud kaka ko Kaka konyore. Nobedo mor na, ai, abe ng'ama puonjo nyalo bedo na dhi wer Sirati. Bende nobedo na mamor. Erokamano. Yes. Koro wer mane ma diwach ni ihero mogik madwa ni igidnwa e gita moro be ibiro go ka to sa aneno ka koro mayo wang'wa. Adwa ni wer mane mihero mogik ka in iwuon? Wer mahero mogik. Mari, eh. Ei, wendena gi to kahero mana te yawa. Ne, wanyalo Onge madiwach ni mae mihero mologi te nikech ang'e ni Lorin nyaka Black dwaro asembo piny maber kanyo nitie mano e gima ji wuoye. Ndesna buoyo mar Dr. Mondi Owuno be ji ohero kabisa nikech mano to koro mwalimu mara koro anto mano ema gone otenga. In to ere mar mane mihero? Gidnwa iye gi gita mo matin wawinji. Kuna gedo nugo eka koro be ong'ere ni be gik mawacho gi kara atimo gi e thum. Eh, ginyalo paro ni samoro akelo ng'ato mok in. Eh. Ka koro kiwe kok igidonwa i gita matin mondo giwinj ok duondi. Jogi dhi kono Ombija ni okelonwa ng'at moro ma ok mok osito. Asembo piny maber. Yes. Eliuke ugolombe usitokale. Aeliuke ugolombe usitokale. Mastena. Ah, ah, ah. Awero nyaimbo maber madendo nasembowa. Awero nyaimbo maber madendo nasembo kwetwe. Eh, eh, eh. Yasembo piny maber unyuolo Elija. Kalando piny maber umiya ng'e asembo kwetwe. Eh, eh, eh. Safi. Mano Dr. Osito Kale, erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Mano jathum ma Benga, buk be nitiere ka ni Benga Maestro. Mano e kama wawe chenro marwa mar duol. An nyinga Trevor Ombija, janding'o panga, jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Wanere saa adek kendo, lakini an to koro ka adong' mana e Benga kende. Erokamano. Udu maber.